Nyaka ser ombulu. Baba nowuok modhi osero jorabuon momiye kura 1 million. Kata kiwacho ni jorabuon nobedo nade, but nomiye kura 1 million adi? Achiel. Baba kendo nowuok modhi sero jo Atol momiye kura. Nowuok modhi osero jotok Kodera momiye kura. Nairobi ka oting'o dhok te. Koting'o dhok te, nyaka wabed joma riek. Sani koro joluo ok dhi bedo gi president 2027. Kok gibed gi president 2027, Nairobi, Nairobi nyaka githogo. Abiro kanyo kendo. Nairobi onego githo godo, kik giwe Nairobi. To kata kapo ni nwawuok gi president, nwawuok ni wachung', wachungo president. Nyocha ineno kaka otimwa ka nwantiere gi ker Uhuru Kenyatta. Ka nwan gi ker emoyombwa gi kura 200,000 kende. Kura 200,000 nyiso ni en kura abich abich pa polling station e Kenya ma mzima. Matiende ni kane nyocha ni ema noyombwa to nwan gi ker. 2027 ng'ani oselwero bedewa. Ng'ani notiyo gi Gen Z revolution mar lwero godo ODM. Ma ng'ani odonjo ei ODM ma sani odwa notiek ODM from within. Koro an aneno ni yawa, asero ombulu mondo mi ane kaka anyalo pango tich nikech abende nanyiso joluo ni ji nya wacho ni yawa ni babu ni ochalo ng'ama pingo. Ok anya pingo baba. Onge ng'ama osegore ne baba Kenya ka e ODM maloya moseter nyaka e Supreme Court. An e ng'at